madaraka. Mafans ng'eny korido ka joma ng'eny dwa bino di bigi chiem kae kila ng'ato kia tokna sand baba kia baba no bede kom mane. Rawera manorwako Raila Odinga e chiemo mag odiochieng' miyo wasigande kaka jauhala mar rech. Machegni e weche manyien mag atimo mos mago yimore luongani Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno ka wachako gi weche mag siasa. En yogai mar Azimio Raila Odinga koro omedo kwedo paro mar kweth mar Kenya Kwanza motele gi jalup jatend piny Kenya William Ruto mabende chenro noero mar loko ngima oganda mabende gidendo ni bottom up ka wacho ni ok nyal loko ngima oganda kata matin. Odinga kanyakla kod Lange timo kisera mar ombulu e kaunti ma Bungoma kuma bende gisiro chiro kembe mabende nopodho e gwenge mag Imbo mar Kenya kaponi oyudo locha. Bende gisingo chuogo thuolo mag tije ne jopiny ka Odinga seyo mokalo kaka kembe no nego bedni konyo jopiny to itayo ahinya ga pisa ma onge lonya kata matin. Odinga macheko limbe mare mandalo abich ngima Imbo mar Kenya kiny ne owacho ni en kod adieri ni telo mare biro kelo fungruok kendo biro chilo kembe duto mane opodho piny kaachiel gi gero mamoko manyien. Si Nzoia peke yake, Mumias iko pale, Miwani iko pande ile, Shemalili iko huko, Moroni iko huko, Soni iko huko, yote zinakwama huko chini mna hii. Kwa hivyo hii ni shida ambayo tunaweza kutatua. Sasa hii Ruto amekuwa deputy president miaka ngapi? 10. Hii kiwanda ya Nzoia Sugar Company tunaweza ongelea mara kwa mara. Situachie baba hii kazi. Hapa Bungoma umeona Nzoia Sugar Factory haifanyi kazi vizuri. Pan Paper haifanyi kazi vizuri. Wale watu hawezi kufufua hizo vitu kwa sababu hawa ndio waliangusha hizo vitu. Mnasikia mambo ya Webuye ilianguka. Watu wetu wote hawana kazi. Odinga na ywak mokalo kaka kembe mane onego bed ni konyo jopiny itayo ahinya to kod pesa sama kod lony malong'o. Gina ma owacho ni osemono kembe go dongre. Iwa imesagwa, imeuzwa lakini pesa hakuna. Imedopa. Tena pesa itoke Nairobi. Lakini hizi zingine za watu binafsi, Butali, West Kenya, sukari huko inafanya kazi. Ya serikali ndio haifanyi kazi. Sababu gani? Wanaenda wanachukua mtoto wa shangazi, mtoto wa dada yangu, mtoto wa nyanya, ndio wanaletwa hapa jamaa hajui chochote. Odinga mano bedo koro makagika e kaunti ma Bungoma kendo ne olimo gwenge kaka Tongaren, Webuye East no kwere mokalo sera mag Ruto gi Lange. Tamu Sale wameambia walete 70% ati ndio jirani wetu yule awape 30%. Waluke amepima akaona hapa iko 70% ya Musalia kweli. Iko ya Weta kweli. Baba ametupatia hapa nafasi. Hao wengine wameambia mheshimiwa Musalia, mheshimiwa Weta ati wakipata serikali 30% lazima wapate kura 70%. Na tunafanya kazi na yeye kwa sababu hatungekuwa na devolution kama si yeye. Ule mjamaa mwingine huyu wa bottoms up alikuwa amekataa mambo ya devolution. Odinga bende no kono jodak ma Bungoma mondo bed mabor gi Kenya Kwanza eka ngimagi obio lokre. Mko tayari? Mjitayarishe vilivyo. Tunataka kubadilisha mtindo. Tutoe serikali tulete mwingine mpya. Sio? Kisara mar ombulu no yolo jatin migawo mar jolweny Eugene Wamalwa e kind jotelo mamoko mar Imbo mar Kenya. Giduto ne gikwayo jopiny mondo gibuto ombulu ne Odinga dwe mar 8. Tunataka jamii ya Waluya, jamii ya Mlembe Nation tuwe very careful kwa hii kura ambayo inakuja hii. Sisi serikali inaundwa na Raila Amolo Odinga. Hii ndoa ya Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua itatupatia watoto warembo sana. Mtoto wa kwanza ataitwa Kazi. Mtoto wa pili ataitwa 6,000. Ule Kisii wamesema hivi, nyumba za Mlembe ni 20, Waluya muko 18, wa Kisii 19 na Mukuria ndiye anafanya 20. Nyinyi mtatuambia vile mnataka mzee Raila.
Kule Trans Nzoia tumefunga kura zote za baba na tukampea ufunguo. Hapa watu wa Maraka mtafunga kura za baba. Kweth mar Kenya kwanza moteli ko japo putat piny Kenya William Ruto onge kod poche ka cheko mbi marido Cyril Wedo ngima ma Kenya mane ote ma Odinga gilange no wende piny maka odichinga chiel kapok giteko lembe margi e gwenge ma imba mar Kenya. Eric Owenga, Ramogi TV, Weche, Bungoma County. Jalup jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua ogotacha odiochieng' mar ariyo e gwenge mag Nakuru kuma bende podo medo manyo ombulu ne Azimio. Karua wacho ni tend Azimio ema bende nyal gen kuome mar kelo lokruok ne piny Kenya. Walter Nyambaga nigi mathoth. Jalup jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua ne seto ombulu e gwenge mag Kabazi, Subukia, Elbagon, Maili Tisa, Naivasha kod Gilgil. Karua ne ochiwo singo ni tend Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro bero chumi kendo loko ngima jo Kenya. Inawezekana maisha yako iwe bora kuliko leo. Inawezekana tuboreshe uchumi wako. Inawezekana tuboreshe uchumi wa Kenya. Tuwe na viwanda. Hawa vijana wote wangu, mimi ni mama wa vijana, wapate ajira. Nimesaidia mambo ya chai, naona mnalima chai hapa. Bonus inaenda juu, Julai mnalipwa. Kahawa pia nimechangia kupeleka bei juu. Mbolea iwezi kuwafikia nyinyi hapa ya bei ya chini. Mbolea ya kahawa, mbolea ya viazi, mbolea ya mahindi. Kule kwa NCPB hapo kuna kashinda, tupatue uweze kupatia mbolea yenu hapo. Karua mane oten kod jatend migao mar pur Peter Munya ojiwo oganda mondo onyis lony mar yiero jotelo makare ko wacho ni Odinga e midusa mar dongruok kendo jakedo ne ratich oganda. Unajua mimi ni mchapakazi. Raila ni mchapakazi. Ametetea haki za Wakenya maisha yake yote. Awe ndani awe nje ya serikali. Alikuwa mkuu wa wizara ya barabara. Mkaona barabara zikiundwa, zingine mpya, zingine repair. Ile ghorofa zote mnaona za mabarabara kwa nchi yetu, hiyo ni mchoro ya Raila Amolo Odinga. Na kwa sababu tunajua safari ya kesho utengenezwa leo. Ninyi mnajua tumekuwa pamoja wakati ya furaha na wakati wa dhiki. Na hata Rais Uhuru Kenyatta tumetembea naye hapa mara mingi. Na mashida zetu zote ndio amekuwa kitutatulia. Kwa hivyo mkiona gavana yenu anaambia twende hapa, na rais ambaye anawapenda anasema twende wapi? Jotelo go singo rakruok kod mibadhi kendo rito mwandu jopiny. Lakini hata wewe mzazi uko na watoto wako, si unajua ni gani mtoto gani uwezi ukatuma kwa duka pesa isipotee njiani. Wacha kutishwa na pesa ya mtu hata akiwa ni bwenyenye wa aina gani. Pesa ya mtu hata akiwa tajiri ya mwisho haiwezi ikatosha wa Kenya. Wacheni niwaambie kwa serikali ya baba tutakuwa na mradi wa kuhakikishia pesa ya youth fund inawafikia. Vile vikwazo ambavyo vinawazuia kupata youth fund, baba anaenda kuvitoa ndio hiyo pesa iwafikie. Podogi pako gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga e kum tugo mamuol koten mine mar dhialo Martha Karua kaka jalupne. Kwa serikali kuu kwa sababu ya kutupatia mama ambaye atakuja kuangalia maslahi yetu na kusaidia hapa kama watu wa Nakuru. Kwa familia ambayo iko na baba na mama, chakula iwezi kosekana, nyumba iwezi kosekana, school fees iwezi kosekana. Na najua akiingia tukimuomba ile kitu tunataka kama ni pesa ya wamama atatupatia, si ndio? Na tuongeze tuweze kufanya table banking. Kawuono ne en odiochieng' mar ariyo ma Martha Karua ne otelo ne limbe Nakuru. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nakuru.
Ogai mar UDA William Ruto osingo mar keto chenro makare mar tieko midhiero mag lope mabende sik chando jo Masai kabende kaponi oyiere kaka jatenda piny. E kindeno Ruto nonyiso geno mare mano mar yudo ombulu e yiero mabiro e giko higani kendo kawo kar jatend piny Uhuru Kenyatta. Ruto ne loso e kinde manotelo ne jo Kenya Kwanza e limbe e gwenge mag Nyandarua ka bang'e to ne gimole gwenge moko e alwora ma Nyandarua, Narok ka odiechieng' makawuono. Odiechieng' makiny Ruto gi Lange biro dhi dwaro ombulu e kaunti ma Kirinyaga. Mambo sasa imebaki ni mambo ya Rose Farm tusuluhishe, na mambo ya hapa Kedong tumalize, kwa sababu vile tulimaliza mambo ya Mau, lazima tumalize mambo ya Kedong ili wale ambao ni wenyeji wapatiwe hiyo shamba, na tutalipa kama serikali hiyo shamba iwe ni shamba ya Wamasai, tuwapatie shamba yao. Ikiwa Mheshimiwa Ruto anaweza kupea suluhisho la ardhi mkoani Pwani ambao ni kubwa zaidi, atashindwa na Kedong. Tutadeliver kwa kiti ya rais na kwa kiti ya governor na ya senator na vitu zingine sote, ili Your Excellency uingie Ikulu. Tuko hapa na tumeungana mkono kama Kenya Kwanza kuhakikisha wananchi wa Kenya wanahudumiwa bila mapendeleo, bila madharau. Tarehe 9 tunataka tujitokeze vile mmejitokeza leo, ikuwe hakutakuwa na haja ya salamu. Mnakubaliana na mimi? Jalopo William Ruto elarokom tend piny Rigathi Gachagua otelo ne kweth mar Kenya Kwanza e kampena mano mane gitimo e gwenge Manandi. Gachagua kwayo jodak makono mondo pargi kod ombulu mathoth ka osingo ni gibiro tiyo ne jopiny e yo makare kanyakla kod Ruto. Omedo ni kweth mar Kenya Kwanza emoting'o jotelo mabende nyalo kelo no Kenya loka kanyakla kod dongruok mowinjore. Jina langu ni Dominic Biwot. I want to give you hope that there is a better tomorrow. Much as we have suffered economically, shida mingi hapa kwa sababu ya siasa duni, there is hope. William Ruto na mimi na sisi sote tunaomba contract ya miaka 5 peke yake kwanza. Tukifanya ile tumekubaliana utuongezee ingine 5. Mtu wa bodaboda, mtu wa mboga, mtu wa matatu, mtu wa chini atakaa meza moja na wale mabwenyenye na matajiri kupanga Kenya itakaa namna gani. Nataka niwaulize juu agenda moja. Muamke saa 11, mupige kura na muende nyumbani. We make sure that as we implement the bottom-up economic model, we do not get involved in activities. We get involved in results. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka en achiel kuom jolar kom jatend piny owacho 40 makoro olornegi oko mar ng'wejno kod duol matayo yiero e pacho ka IBC kuom koso chopo kare dwaro mar duolno. Musyoka mabende nowalo Andrew Sunkuli kaka jalupne motero oboke mage mabende dwaro kod IBC moting'o nyaka sei mag jogombulu mondikre ayanga nokoso moko kalo rang'iny mar laro komno kaluwore kod chike. Mana jolar kom jatend piny 16 kende ema koro opuodhi ne welo makende mibiro tim kod duol mar IBC mar neno ni jok mabiro chopo e debe e yiero maduong' mar tarik 9 dwe mar 8. Nenore ni kwani bende biro nyalo kendo dok chien kochopo tarik 6 dwe mar 6.
Moko kuom jodongo e gwenge ma Suna East okono oganda e kaunti ma Migori mondo yier jotelo manyalo kelo dongruok ka ok ging'iyo duond buche mag siasa. Bende gikwayo josiasa mondo go siasa mar kwe kaachiel kod riwo oganda. Gimedo ni gwenge mathoth e kaunti ma Migori pod nitiere chien e yore mag dongruok nikech telo marach. Bende ne gikwedo wach mar goyo ombulu ne duond bura achiel kochakore e koma MCA nyaka gavana ma bende dendo kaka 6 piece ka giwacho ni oganda nigi ratiro mar goyo ombulu ne ng'ata ma gidwaro. Jodongo gono lose nyasi masidho Elijah Odhiambo mondo odhi olar kom mar chung od bura mano mar Suna East. Kuna hii maneno ya handshake. Ukiangalia katika miungano ambayo ziko katika handshake, hakuna maneno ya 6 piece. Lakini tunasema pale juu, Raila Amolo Odinga ambaye tunaenda kupigia kura kama president wetu, ukimwangalia anaenda kusimama katika Azimio. Maneno ya 6 piece hana. Ukiangalia ambaye mfasi wake ambaye ni Martha Karua, anasimama na chama chake. Martha Karua kuna chama chake. Hana maneno ya 6 piece. Kwa hiyo ya nini watu wa Nyanza tunadanganywa na maneno ya 6 piece? Na 6 piece haiendi bunge. Yule mtu anaenda bunge for delivery of services ni yule mtu ambaye tunachagua. Wadu waro nikoro wajichamo kwa dhigi wajdano dane mawang watero ngama jofinyo yiero nwa mabiro konyo mabiro kele maendeleo. Wadwa ni siasa wagogi kwe. Ombulu biro to ombulu rumo. To nyaka wamed dak kaka nyo wadak. To kawuono wan wawacho niya, jo ombulu ma Suna East waikore wadwa ni mondo wadhi wago ombulu, wadhi wayier jotich, wadhi wayier joote, kik wadhi wayier jok mabiro tiyowa. Jatend migao mar arita Dr. Fred Matiang'i osingo ne jopiny ni chenro seket kare mar neno ni yiero maduong' ma higa ni ibiro tim e yor kwe. Matiang'i olero ikruok mar piny owacho kokalo kuom migao motelone kokwero josiasa mondo tegre kod weche mag athuye. Matiang'i okwayo lamo ne piny Kenya mowacho ni otime kinde ma jopiny onego bedi achiel kendo nyayo kwe e kinde kampen chieng' yiero nyaka tok yiero maduong' ma dwe mar 8. Jatelono nolose kinde manoyuoro e lamo e kanisa ma Adwen Makanyerere e aluora ma Itumbe kaunti ma Kisii. Notene kod jagoro mong'irore e migao mar thieth Dr. Susan Mochache. Tuombe wakati huu wa uchaguzi, tuweke amani na tukae pamoja sisi wote. Tunawaomba viongozi wetu wa siasa, wengi wako hapa na sisi, tujaribu tuwezavyo kufanya kampeni za amani na kuhakikisha kwamba tunawacha wananchi wetu wakiwa pamoja na wakikaa kwa njia ya amani. Let us go to divide our people wakati wa uchaguzi. We need peace more than anything else. Na nyinyi viongozi wa makanisa tunawaomba tafadhali muombee nchi yetu, muombee viongozi wetu, muombee mheshimiwa rais wetu na wale wengine ambao wanataka uongozi wa nchi yetu ili tusiharibu nchi yetu ikae kwa amani wakati wa uchaguzi. Sisi kama serikali tunataka kuhakikishia, sisi kama serikali hasa viongozi wa usalama tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tumekuwa na amani na tumefanya mipango ya kutosha. Mtu asisumbuke na kitu chochote. We have made all plans to ensure we are peaceful, free, fair elections, na kwamba tutapita katika wakati huu wa uchaguzi bila shida yoyote. Atiwo weswacho ni jatend migao mongirore ok mongirore kaka awacho mbele kanya timo mos. Ka wadhi nyime en chenro mar nyiso ndeke mag jolweny notimore kawuono e alap ma Uhuru Gardens kama jopiny oyudo thuolo mar dhialo nyasi makamano ma onge chudo. Ndeke geno fuyo ka gigwenyore e kor yamo kod lony mamalo. Chenro no biro motelo ne nyasi mar Madaraka ma higani ma bende biro bagi e alap ma Uhuru Gardens ma osebedo ka iloso. Chris Owino nigi ler. E alap ma Uhuru Gardens, oganda oyuoro karombgi e nyasi makende mar nyiso tiegruok kod nyadhi mar jolweny ma pacho kae. Joma chuo, joma mine, rowere, jodongo kod nyithi sikul duto opong'o pap mar neno gi wang'gi chia kod lony mamalo mag joriemb ndeke lweny ma pacho kae. Mor kod ilo ne okwako alap ma Uhuru Gardens e kinde mandeke mag lweny ma iriembo e ng'we arititi mag F1 kod F5 ne ocherore ewi boche gi nyadhi. E nyasi no mane oyuore kod jatend piny Uhuru Kenyatta, jolweny ne odhienyo e lela lony margi mamalo mar riembo ndeke makamago ka onindo auma ka achiel gi luorore e kor boche.
Jolweny ne onyiso lony margi e kinde ma gidhi e lweny kaachiel gi reso jowetegi ma oyudo hinyruok e kinde lweny kod jowasikgi. Kweth mar jolweny mag Green Eagles ma itiyogo e reso joma wasigu ondhiyo e kinde mag otieno bende kodong' chien e yango twang' margi ne oganda jo Kenya. Mae thuolo mokwongo ma jopiny oyudo thuolo mar neno nyisruok mar jolweny e pacho kae ma onge chudo moro amora. Nyisruok ma kamae biro ndalo machuok kende motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani, nyasi madhi timore chieng' tich adek juma manyien. Ne en mor kod sunga e kinde ma jolweny ma pacho kae ne onyiso nyadhi margi e weche mag riembo ndeke mag lweny. Chris Owino, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino, paro na ndalo ma bende ne watindo mage gik ma bende ne morowa. Wantiere kod wendo wa odiochieng' ma kawuono mar mine wacho Winnie Anyango yimore ahinya entiere studio ma Nairobi. Ka bende wadhi twak kode kawuono ka en odiochieng' no ero ma bende idhialo rito ler e kindego eko magria. Obo twak kode e chenro mar mine wacho mana bang' kinde machuok. Kik idhi mabor, iriwri kodwa e wach machalo koda mano. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo odiochieng' ma kawuono piny mangima hingo chieng' rito ler e kinde ria ka jokanyo medo jiwo oganda mondo okaw ria kaka kit chwech ma ok onego omien koda kwede moramora e boma ma Oyugis. Rowere manyiri koda ma yawuoyi notimo wuoth makende e kampen mar dhialo odiochieng'ni. Nyasi itimo tarik 28 dwe mar abich higa ka higa kaluwore ni nyiri thoro neno malo bang' ndalo 28. Midhiero mang'eny yudo nyithindo manyiri ma ok nyal nyiewo taulo mag ria. Moko kuomgi bare skul kendo lew ne somo kuom ndalo mang'eny e tam. Kamoko bende pondo kaluwore koda kwede magiyudo e kind jowetegi. Ma emomiyo jokanyo onywando nyithindo ma yawuoyi koda chwo e kampen mar nyayo ler e kinde ria. Bende gikwayo piny owacho mondo ogol osuru e taulo mag ria kendo ochwal ne nyithindo manyiri kony makende. One, talk about menstrual health, normalize talking about menstrual health because it's a biological factor, but importantly we know there's a lot of stigma which comes with menstruation. We've seen girls not able to go to school because they're afraid. We've seen others ridicule others. We've had even
Questions like, are you the first one to have periods? And really today is a day to break such stigmas, and that's why we have the theme as End the Stigma. But importantly, we also want to reach out to governments and policymakers for them to zero-rate taxes on sanitary towels and sanitary products. Also give us subsidies. And as a county, Homa Bay County, we are really investing much, most in the adolescents' health, because we believe that these adolescents, most of them, they do have serious issues regarding menstrual issues, and not only menstrual issues, because menstrual issues, if we only pick it alone, we might be living some other issues which the adolescents might be having. So today, unlike any other day, we've involved the boy child because we believe that support for the girls without involving the boy child is null and void, because these are part of the people and their peers who contribute to their decision making in the community. Rito ler e sama ng'ama nyako kata miyo dhieria en gima owinjo kaune okang' maduong' mar neno ni otim e yo makare. Kata kamano ok en rito ler mar miyo kata nyako kende eming'iyo, to nyaka ler mar alwora kaluwore gi kaka iwitogi. Odiechiengni moket tenge mar dhialo rito ler mar ria, waluwo lokruok ma gik rito ria osekelo ne jodak manyando. Mine ni okenge mopogore mag tweng'o. Gitwango law makende makonyo loko ngima thoth nyiri e gwenge mag Alendu kod Nyando sub-county mangima. Iparo ni dhieria en mana gima mulo ngima ng'ama miyo kende. Kata bed ni en kamano, wach mar nyiri kod mine dhieria e gwenge mag Nyando en gima osekelo lokruok mar dongruok ne thoth jodak makono. Gima watemo ng'iyo en the involvement of everyone. Ere kaka wanyalo kelo all these sectors mondo watem ng'iyo kaka wakonyo nyithiwa manyiri. Achiel kuom joma ngimagi oselokore en Christine Atieno, manonyuol kapod tin. Gino manomedo pek e ngimane. Kata kamano, noyudo tij loso gige rito ria minuoyo. An admin mar kor loso sanitary towels miluokogi, but iye kanyo be amba puonjora tweng'o twango sanitary towels go ma gimoro dweche ariyo kama abo bedo ng'amolony twango sanitary towels. Anyalo timo gikano wuon gi pesa na mayudo moka okang'iyo ng'at machielo, to sajiwa mayudo ni kata kinyuol kitin to kikibed gi luoro moro ni kuminyalo dhiye onge, pod inyalo mana prosper e ngima masani. Nyako machielo en Vivian Awuor moseyudo puonj mar tweng'o kendo yudo tij twango gige rito ria. Sani atwango pads kode kendo gichula maber. Masani kora nyimba nyalo konyo nyiri moko monyuol ka pod gin teenager mothers. Aneno ka koro ngima na olokore. Makoro kanyal gombo gir ng'ato nikech ang'e ni an gi mara kian. Koro sani ayudo pesa na manyalo timo godo gika, ok anyal donjo e chudi kore ka mondo mi ayud pesa. Pesa na maloso esitada osekonya, koro anyalo nyiewo chiemo ma wachamo gi kwarwa, wachulo godo nyaka pi mantiere e dala kae. Magi timore kaluwore kod riwruok moro mok mar piny owacho matiyo e gwenge manyando maneno ni giloko ngima ok mana nyithindo manyiri kende to ne jogweng' duto te. Ji ok dwaga tiyo gi reusable sanitary towels nikech onge pi. Wach mar onge pi no ne en gima be ne wadwaro ni mondo wa sort out. Wakunyo boreholes, wakunyo kisima, waloso kisima mokethre, watimo health and hygiene conversation. Sama giting'o ngima nyirigi, girito bende alwora kaluwore ni gige rito ria magiloso ok keth alwora kopim kod mamoko miwito tok tiyo kode. Wa advice mondo owang'e nikech kidhi lute cho be pod onyalo pong'o cho. Gima ber ni watiyo gi material ma onge effect ma en go environment and natural material
okohinya alwora marwa in any way. Watemo kelo some innovations gi technology manyalo konyo mine gi nyithindo manyiri. E skunde nitie gimoro miluongo ni incinerator. Magi nyalo bedo inyalo chok gi kanyakla kaito gibedo burnt in a controlled environment. E odiechiengni midhialo tarik 28 dwe mar abich ing'iyo ok mana rito ler kende to nyaka neno ni miyo ka miyo nyako ka nyako oyudo gige ritoria morome kendo en gi thuolo maber mar tiyo kode ma onge akwede. There is something that we can do right here Kisumu County kata in all the counties mantie Western Kenya. Tich dhi mbele mar loso gige ritoria. Paket achielni en mano makelo lokruok e ngima jodak manyando. Korita alwora okelo negi pi manono kanyakla kod jiwo yuto margi. Jailieta, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano ahinya kuom ripode machalo koda mano. Mana kaka nasingo odiechieng' ma kawuono e mine wacho watwak e odiechieng'ni endi ma bende oketenge kaka mano ma bende idhialo odiechieng' mar ritoria. Jomoko penja ni to ritoria en ang'o? Ong'e mang'eny ahinya kaka dhi e dwe. Antiere koda Winnie Anyango mantiere studio ma Nairobi machiegni kabisa. Winnie, oimore? Oimore ahinya Jael, erokamano kuom bedo koda ka. Asante sana. En kanyiro jatatije riwruok noro ma bende iluongo ni Wing It Up NCBO ma bende gibende tijgi maduong' en twak ma bende wadwa lose odhiambo makawuono. Weche mag pads, weche mag taulo mago mag ritoria. Winnie, aparo ni winjo ripode ma bende oa kae. Gino maduong' ma bende iywago Kenya e kinde ma wawuoye e dhi e dwe kata ritoria en ang'o ahinya? Gige ma waywago ahinya en kaka stigma. Stigma osebedo ka thago ji society ma waaye, koda nitie tabu moko gik moko ma ji ok ohero wacho e gweng'. Jogweng' be ok ohero ni wacho negi gik aila gik ni timre e gweng'. Gik ritoria gi ji ok ohero ni gik wacho ni ng'ato dhi e dwe. Gihero pando. Koro miyo nyathi manyako pondo, ok ohero keta yanga ni gima chal kama timre dende. Ok ohero keta yanga ni odhi e dwe, ni ng'ato nyalo ng'e ni odhi e dwe, koro pondo, miyo ok onyal ritoria maber. Apenji Winnie, en opondo nikech oluor koso opondo kaka ji osebedo ka wuoye weche mag ritoria? Luor no akanye? Opondo nikech ok en gima oseketa yanga, ok en gima ji ohero wacho. Kasto be en gima kelo wich kuot kokorit maber. Koro sa mo oketo owacho ni gima chal kama timre na iboneno ka nyithindo ma wuoyi nyiere ka en e skul. Nyithindo ma wuoyi nyiere. Ko en nyathi moko ong'eyo pando, ka nyathi moko ong'eyo kaka no nyalo ritore maber, ibo yudo ka opondo. To kopondo to nitie shame mabiro. To sama shame no biro no to onge kaka okonyore, onge ng'ama konye. Kasto be ok wawache, onego wawach ritoria ni, onego wawach kaka die dwe ni, onego wakete, wanormalize, wawach ne ji. Jomantie kidak gi nyathi manyako ne giwachne, kidak gi nyathi mawuoyi, jowuoyi be onego wakete wachni mondo wane kaka wanyalo konyo nyithindo manyiri nikech gini omo wich kuot marach kabisa. Winnie, nitie gimiwacho makare kabisa ni wawuo gi nyithiwa manyiri kanyakla kod mayawuoyi. Ng'enyne ibo neno ni kochopo kinde ma idwa wuoye weche mag dhi e dwe tiluongo nyithindo manyiri bathe, iterogi e klas moro tipandogi tiwuoyo kodgi. Wach mar kelo nyithindo mayawuoyi e kendie bo kelo lokruok? Bro kelo lokruok maduong' kabisa nikech samoro nitie nyathi modongo gi baba gi kende. In kaka Jael kidongo gi baba u kende to baba wuok ong'e wechegi. Nitie kaka ibodongo iluor wacho. To e piny kae ok wadongo gi ni wanyiri kendwa, wadongo gi jowuotewa, ng'ato idongo gi kein gi nyari, rito nyari. Koro nyaka wa involve jowuoyi e wechegi mondo kik koro wich kuot no bede skul, kik wich kuot no beda kaka e tich.
ipondo kidhi nyiewo kata idhi nyiewo ritoria e duka iyudo ka jaduka boyo ni go maber to kidhi nyiewo tishu to kuboni tishu miya kanyo ni ero to ne tishu en gimo keta kanyo to kidhi nyiewo ritoria ni iyudo kuboni go maber opande gazet ng'eni mano koro oseromo keto kaka bedo stigma iniwon jaduka oluoro kudwa kada ni mondo one iniwon idhi sa nitie nyako moro dhi kata nyiewo ka ji orume duka eko dhi nyiewo ni eromiya ritoria eko dhi nyiewo mano kende emonego involve nyaka jowuoyi wang'isgi wapuonj jowuoyi ni gini iloso kama gini timore kama mae process ma biological mae process ma nyalo timre ne mamau timre ne nyaminu kik wanyier nyithindo manyiri nyaka wa involve gi wapuonjgi maber. Wini ng'eni maduong' en kaka iyudo taulogi to kaka in riwruok mari uneno kanyo ni uchiwogi akia ne nyiri mantiere skunde koso kanye kata kamano pod okoromo ang'o mowinjo bed ni watimo mondo ne ni nyako ka nyako oyudo taulo mag ritoria? Koni to pok oromo kata serikal sani osetemo oro ritoria e skunde mopogore opogore to kony to pok oromo. Gimomiyo kony pok ochopo kony ok chop ahinya e gweng'wa nikech sirikal nitie jopuonje moko ma kochopo to gikwamogo ok mi nyithindo kata ka gimiyo nyithindo ok gimi nyithindo moromo gikawo moko gipando kando. Wasewinjo nyaka nitie jopuonje moko mamiyo mana nyithindo magihero. Nitie moko mabe uso ne mon moko e gweng'. Koro gigi ok chop ne jopiny. Sirikal to osetemo ndi ok dang' wariambi. Sirikal osetemo ndi to lakini pod ibodhi mane gweng' tibo winjo ni gigi onge, gigi ok chop. Nyirigo wacho ni gigi pok ochopo negi. Gidhi nyaka kwayo siptende konywa uru gi ritoria nikech gigi pok ochoponwa. Gigo to sirikal osetemo ahinya mondo ochopnwa. Ing'eni nitie kuonde moko ma bende aneno ote moro kawacho ni ichiwogi kaka zawadi ng'at ma oduoko penjo makare e klas imiye kaka zawadi ma bende nyiso ni nitiere nyiri mamoko ma bende ok dhi yude. Kiwuoyo e wach mar piny owacho bende timo monyalo mar neno ni taulogi eki ochopo ne nyiri to e budget ma bende nokalo pesa ma bende oket tenge ka nitiere project ma bende noketi mar sanitary towels program ma piny owacho noketo. Waneno ni pesa ma bende giketo tenge mar nyiewo taulogi ekie ochako dok piny ma nyiso nang'o? Mano nyiso ni nitie kaka be ok giti. Ing'eni samoro kaka serikal osegologi mino ni gigo ok ti to ka ok ti dong serikal neno ni kare ka gigi duogo pesa duogo gidok pesa nitie kaka dok e sirkal ka gidoko pesa e sirkal nitie kaka be koro ginyal nyiewo. Sirkal neno ni gigi ok wadwa mang'eny gigi nyiri oseromo. Mano wach marach kabisa matimore. Mano koro itimo nang'o kaka koro wadhi ni wakwayo jok ma e pinje ma oko koso wadhi koro kaka ma grubno ero loso mago ma bende inuoyo? En wich kuot ka wadhi kwayo pinje ma oko. En wich kuot kabisa nikech gigo nitie ka. Gigo gin wan mana godo ka. Kenda mora inya kaneno ka nyako moro miyaketo mawatang' sani ka gin giloso ritoria kendgi to giyudo kaka giloso pesa gi kendgi ma ginyalo timo godo gigegi. Mano ber kabisa nikech ka koro okwang'wa rit sirkal okwang'wa rit jotendewa mondo okelnwa gigo mondo chop e skunde ok wabirito. Koro chuno ni nyaka nyithindo ma sani ma koro chako loso gigi kaka self employment konyogi kabisa. Koro nyaka watiatia gi wiwa ka sirkal onindo wan wawuon wabochung' bawa wane kaka jok moko nyalo konyo. Agoero kamano kuom migawo moko madonjo ma chipin partners biro to konyo nyithindo manyirigi. Erokamano. Aneno ote moro wacho ni aparo chieng'na mokwongo ma bende nadhi e dwe wacho ni japuonjna madichuo nowuoyo na marach kabisa ma nyaka sani pod aluor. Gin gigo ma bende ji kale chakre tin gi tineno ka luwogi nyaka kinde gweko ma bende gidongo kata kuonde mag tich ok en kata nyithindo mantiere skul kendgi kata joma dongo kuonde mag tich. To ka wang'iyo nitiere pinje mamoko kaka Japan, South Korea, Taiwan, kanyakla kod piny Zimbabwe e Afrika ka
masani gichiwo leave makende e kinde mang'ama miyo nie dwe tok ne joma mine te iwacho ni jogo eko mabende igi nyalo bedo ni kayo nikech ing'e ni sama ng'ato ni eria okale gik mopogore opogore nitie jomoko mabedo matuo ma ok ginyal kata tiyo onge gima ginyalo timo ipani Kenya wachomo ka wadhi chopo koni kanyo kuma ka wachomo kanyo to nyalo bet maber kabisa nikech gini samoro nyalo kayo mon kabisa nyalo kayo yi mokinyal to be okinyal ng'e ni mae marame ahinya to moro ni be ok rame ahinya but ka period leaf no nyalo biro en gima nyalo konyowa kabisa wanyalo dhi step achiel wanyalo dhi andam moro maber kabisa manyalo konyowa kaka mon matiyo ote moro machielo mabenda neno kendi nyisa ni Jael jopuonj moko bende koro doje ofuko gi kendo nyiewo ne nyithindo pads gi pesgi owuon gikonyo nyithindo makamagi mabende samoro dibed ni onge godo mano mabende ne wadogwa wuoyo wacho ni konye kata sir mabende ichiwo pod ok oromo pachoka kendo odwaro mano mar nywako lwedo wadhi e wach mar rito ler mabende iketo kae jibo wacho ni rito ler en gino ero mabende ochuna ang'o momiyo wawuoye nyaka warit ler en gima nyaka wariti mokwongo to reusable mana neno ka nyithindo manyiri loso ka en gima ber kabisa nikech en gima nyaka ing'iye maber ler ne nyaka ng'i maber nikech en gima nyaka luoki nyaka moe chieng' ba bed motuo kabisa kendo ikane maber nikech en gima irwako koro gikailage en gima nyaka warit ler gi koda ka gin sanitary towels moko ma wanyiewo e duka gi be nyaka irit lerni nyaka iluokri gokinyi godhiambo iritori maber nitie jogo moko ma awinjo ni onge gik ma kaka giloki daher ni mondo giti gi reusable gine kaka ginyalo yudo reusable nikech reusable en gima is easily affordable en gima yudre mayot e gweng' yudre mayot inyalo dhi tinyiewo kisetiyogo iluoko imoe chieng' ing'e ni chieng' en natural en gima nyalo loso gino en gima nyalo tuoyo sanitary towel no maber koro imoe maber iritori kendo ichaki kano nitie moko minyalo kata go pas igoe pas maber tikane kendo ka dwe ochopo ichaki tiyogo mano nyalo konyo ote machielo mabende antiere kod iwacho ni Jael kawo jukumu mar puonjo nyathina kapok ochopo e wach mar neno dwe akone mondo kik obed maluor kata gi wich kuot nyithindo masani nyaka wan mabende wapuonja kik obed gino mabende ni itimo e skul kende ichake kod jonyuol to jonyuol ing'e ni ng'eny ne moluor onge ng'ama bo chako goyo mbakane iwene japuonj ipani janyuol chake kapok omiye ne japuonj koso wewe ni japuonj motim puonj makama Okay, erokamano. Janyuol onego chak ka nyathi pod tin. Iwacho ni onego achak wacho wachni ka pod nyithindo tin. 6 years, ka en gigni auchiel, onego bed ni wasechako normalize wache gi nyithindwa manyiri. Na wacho ni nyaka nyithindo ma jowuoyi be nyaka wa involve. But janyuol onego bed ni ochako wacho ne nyathi nikech nitie kaka samoro nyathi neno kitiyogo. Ok iriemb nyathi ni dhi kucho. Ok adwa ni nen. Idwa neno mama u kamano koro nyaka ibed gi chuny mar puonjo nyathi nyaka ipuonj nyathi ni ma en kama ma kaka itime iroke kama iloke gimomiyo arwake en kama nyaka wachak chon nikech tinde iyudo ni nyathi kochopo higni 8 osechako dhi e dwe koro nyaka wawuogi nyithindwa manyiri wachak puonjo gi chon koki wachone tibo yudo ka ng'at machiel wachone to wachone information mok ber miye information mok en mar adier koro ka nyathi manyako osebedo free kodi osebedo gi onyalo wacho ni gimoro amora ok obi luor chieng' ma koro osechako dhi e dwe kaste skunde be onego waket weche gi sani nitie CBC onego wakoparate gini CBC no mondo jopuonje be oyud kaka wachone kik warit jomigawo ma oko ema biro e skul wachone nyithindwa nyaka oket gini e CBC mondo wawuo gi nyithindo wachaka wacho kodgi chon ging'e ni gikaila gitimore
Erokamano ahinya Wini. Jadolo Lamek Ochieng' Ogembe wacho ni asebedo ka konyo nyithindo manyiri kod taulo mag ria e gwenge mag Miwani, to ber ka ji duto ojiwo mar konyo nyithindo manyiri. Iwacho ni erokamano. Oimore apenjo ni ang'o momiyo ich kacha bedoga e kinde ma ng'ato dhi e dwe. Mano Tina from Homa Bay. An dhi e ria nomiyo adhi tedo kapod atin nikech ne inyiewo na pads gi boyfriend. Kikwayo pesa tipenji to idhi e dwe. Mano gino ero mabende nomiyo ngimane mar ng'ama duong' ochako chon. Kata kamano ka watieko Wini, inyalo miyo ane wachni mogik. Wachne mogik en ni kuom jonyuol mondo wanormalize wacho periods gi nyithindwa. Wanormalize okata nyithindwa kende. Wawuoyo nyaka gi nyithi jirani. Nitie nyithindo moko ma mine gi onge, wuone gi onge, gi owegi aweya kanyo, gikia kata gima dhi mbele dendgi. Wanormalize wacho wachni ne nyithindo manyiri mantie around. Jowuoyi be kik wawe chien. Jowuoyi be nyaka waket gi ka mondo gin be ging'e. Ok ni sama idhi e dwe to inyieri. Jowuoyi be nyaka waket ka mondo gielewa ni gini timre, gini bro timre ne jawada chieng' moro kaneno, gini bro timre ne nyathiwa nyaminwa, gini bro timore ne nyathina. Koro nyaka wa involve gi mondo okonywa e dwe mabiro. Erokamano. Erokamano ahinya Winnie Anyango, jatatije mar riwruok miluongo ni Wing It Up. Gimiwacho ni en gima inywako ne lwedo ji duto te, ok en mar nyithindo manyiri kende, to kanyakla wanyalo mar konyo e kinde gweko ma joma mine dhi e ria. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e mine wacho dhiambo ma kawuono. Janeno na kik idhi mabora, mbele kanyo wantiere gi iluongo ni Big Fish, rech maduong'. Wang'e ni to en sigana mane. Okay, you are biochemistry, biotechnology. I graduate 2016. Ajare cha uso rech gi sani. Sani bende alo siasa ngene koro ka mafans ng'eny. Koro yudo ka joma ng'eny dwa bino di gibi gi chiem kae. Kila ng'ato kia tok na sand baba, kia baba no bede kom mane. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Le kod chenro mar bedo gi dalani, mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe
Unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo kaka rawera mabende oseyudo lony e mbalariany bende nyalo uso rech e boma ma en penjo ma osumo Bradox duoko kod chir nikech ohand rech osegere e boma ma Nairobi. Rawera ni nochako hono rech ne gi nyamingi to bang'e ne giyawo magawa mong'ere kaka Big Fish. Oseyaro hande kokalo mbui kendo yande humbe omedore bang' kogai ma Azimio Raila Odinga gi Lange nochiemo e magawa no chieng' mane owalo jalupne Martha Karua. Cleophas Oluoch notwa kod osumo kendo mae e sigande. I'm graduate timo KU, somo KU atimo biochemistry gi biotechnology. Na graduate 2016. Aja rech auso rech gi sani. Lek mar chako magawa mar Big Fish nochakore matin mana katugo. Hapa ni wuka nikech koro naonge tich, en mana mar koso tich, ting'eni nyaka ibed ni imbe koro at least in gi gimoro minyalo wacho ni inya itimo, ineno. Ng'eni kaka youth ok inya beda, at least kata tin to lakini at least imbe temo. Koro ng'eni nyaminwa maduong' ng'eni en japuonj. Koro nouso rech kaka ohala mabathe tu side hustle tu go matin, ineno. Nikech koro yo mano yo Thika Road kocha. Koro anyise ni iluongo ni Morin. Koro anyise ni gimotim amba onge tich gi seche. Koro anyalo kata konyore bina tero ni kata delivery moko amba yudi kata sabun moro, ineno. Ore nomiyo gi hola mar shillings 30,000 kaka nyinyo. Kendo ne giduoko omenda go bang' thuolo mar dweche 5. Freezer ng'eni kwa nouso rech, koro ng'eni freezer nyaka ni bed godo. At least ne gi freezer, koro mama moro kanyo omiyo moti kama, tapani Nyasaye be mana donje chunye. Koro omiyo freezer cha nochako tiyo godo. Koro ng'eni rent wan 20,000. 20,000 per month. Koro nonyiso ni instead of chulo freezer ni one off, gimotim wadhi mede pesa wi rent ni. Morgi en ni ohala ne omako mach ma ochuno mondo giyar badgi. Kata kam sama corona biro 2020 March, oyudo ka Big Fish ni osechako sudo kech tweet no ji koro biro ang'o. Fact ang'eni wadhi loro. Para yudo ka orders ng'eny joma dwaro ni terne gi rech, joma bira ni gikawo rech nikech ndalo ka ne onge chiemo e hotel. En ochopo to kawo rech to dhi mta, ochopo sama koro ji ng'eny, ma koro ji rito rech chiemo e shift. Kech en kibanda mo matin, en gi mesni 3 kamagi, kombe karibu 15 kama doka endo. Osumo Brad ne odonjo e ohand rech ka oyuma, to koro rech ema pidhe, kendo onge kod siso mar manyo tij andika. Sani to riambo ya sani to kaonge tich manyagola kae, ok apar ni nikech ineno Big Fish ne chalo mathiwa. Inyalo chalo ng'ama we nyathini kidhi kumoro, chalo ng'ama we dala ni kidhi e dala ng'ato. Big Fish yweyo jochiemo okinyi godhiambo, ka bende ondiko ji mahawo 50, ka achiel kod jo apiko matero chiemo e apise kod udi. Kapani do ndika tich, ambe do dasendiko kata ji 50 moko. Okapani dasendiko kata ji 50 moko e ginene. Kech sani ng'eni koro wan gi jomoko matiyo kae, wase employ joma ng'eny. Kapani sani de pod ane under employment dase employ jogi. Koro samora wacho mani kila ng'ato pathi ji opogore. Bende otiyo kanyachiel kod nyiminege 2 e ohand rech. Ka moro to nigi thuolo mar uso math mobi kowuok e olembe. Iyudo ka nitie nyaminwa moro ma en ohand juice ni en mano mare. En obedo abeda kumoro kwano mana finance. Eto kobi. Iluonge ni Silvia. Eto kobi en obedo abeda kumoro kwano finance. Iyudo ka kendo koro dwe ka rumo kimiye pesa juice no. Oko pesa matin opudhore mana gi ring'o. Koro en pesa mang'eny gadi. Osumo puoyo sir mar ojende ma oyudo kinde ka kinde ka ouso mwandune e yor mbui. Giritre to an anyalo gwero kama nikech ojende no support gadieri. Momineno sani apani ma youth ose realize ni kwa miore teko, kwa miore support e kwa nyalo manage. Gadieri nikech support no was overwhelming. No ka expect gima ilano. Kaka koro ji osechako share ang'o jibiro. Koro kamane kaka Big Fish nochako ma we had to open a second branch. Tarik 16 dwe mar 5 higani,
Osumo ne oyudo welo modhial. Jotelo mag Azimio nochopo e magawane mondo ocham rech. E mesa koda kom mane ogai mar Azimio, Raila Odinga ne ochieme odiochieng' mane oyango Martha Karua kaka jalupne ng'wech mar laro kom mar jatend piny. Wuon magawani manyinge Osumo Brad leronwa ni nyaka sani ohala osedhi malo kendo yuto ne dhi maber. Limbe Odinga pod medo gwelo welo. Sani bende alo siasa ng'eni koro ka mafans ng'eny koro yudo ka joma ng'eny dwa bino di gibigi chiem kae. Kila ng'ato kia tokne sand baba kia baba nobede kom mane. Osumo wacho ni paro maliw kod kinda emosekonye wande. Kata dang ibed gi support kata dang ibed gi kok in ng'at ma tiyo matek. Kok in ng'at ma wiye lew kata dang mi mana milion 10 sani jakom. Inyayudo kapod idhi dok ikwamo oko. Kata kamano, Osumo ywago osuru michoko kuom johala. Ohala Nairobi ka ok inyal chako gi 100,000 gadieri. Kano ok mien kata gimoro yot moro miyudo kumoro. It's not easy nikech licenses kende man wachul ayiego ne ging'eny. Sani be sirikal dwa ni register wandi. Ineno chako chulo tax register mago bedo mar na pesa. Ok en gima yot ba. Osumo Brad en rawera ma hike hao 29. To bende ochano kendo. Sani pod amanyo pesa sani pod amanyo kaka nyalo konyera kata yot kata kaka nyalo elevate ngimana. But aparo ni ok en gimoro ma nyalo kawo gima serious. Kuongi bed kata gimoro at least manyalo kata sustain nyithindu kata chieng' moro yudo nyithindo. Kaka inya tere school kech sani kendo school garama. Sigand rawera ni nyiso ni ohala nyalore kata ka iuso mana kit chiemo achiel kendo timo ohala bende nyalore kod anyuola. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Mine mong'ere kaka Abedo Women Group koro owuok oko mar loko ngima mar jomadeya mantiere e kaunti ma Siaya kod chenro manyien mag pur kwa koro gitemo pongo okapu mar chiemo mar oganda ka gimedo ndhadhu e mwandogi. Simfos Okinda lero kaka jokanyo onyiso mwandogi e gwenge ma Madeya. Apuoyo, akuru, gwen, kodhi mag yiende, rabuon kod mwandu mamoko ne ochan e hema e paw skul mar primar mar Madeya. Jopur gi jopith ne nie nyisruok mar mwandu mane obagi kod Abedo Women Group. Jokanyo bende ne otwak e wi chenro mag bero pur kod pith kaachiel kod medo ndhadhu ne mwandugi. Abedo Women Group en riwruok mar joma mine manochakore higni 2 mokalo kod chenro mar kungo kod hola mong'ere kaka table banking. Ne waromo kod migawo moro miluongo ni Kenya Care. Ne gibiro kendo gipuonjowa kaka wanyalo bedo kaachiel kendo watim kungo kod hola. En riwruok mar joma mine ma osedongore kinde ka kinde ka koro giketo maino margi e pur kod ohala. Ne waneno ni jo group marwa onego bed kod chiemo e ot moromo. Ne waneno mondo wami jowadwa loan kendo wanyiewo nigi gik moko kaka kodhi kod manyiwa. Jokanyo puoyo sir magiseyudo koa kuom piny owacho mamalo kod sirikand kaunti. Komiwa pesa gi jo Uwezo Fund kendo wanyiewo kod mashin matoyo gwen. Iwi mano jo migawo mar pur nobiro limowa kendo ne giyudo ni watiyo maber, miyo ne gimedo jiwowa e wach pur mar pith mag gwen. Bang' mano ne giluongowa kendo gimiyowa chiwo makende mar masin mar rego chiemb gwen. Ka waneno ni ng'ato timo ohala to nitie kamoro moreme, to gimoremo ne equipment moro matin kata mashin moro matin, wamiye support mar innovation grant mondo wanyiew ne gino mondo yuto ne odhi malo. Wasetimo kamano ne grube 24 sani. Gitimo pur manyasani gima osekelo ne lokruok maduong' e kit mwandu. Gwenwa wamango manyuolo tong' gin gwen 1,500. Gwenwa magwa wan go mag ring'o gin gwen 2,000. Wan nyaka gi hacha
wan gi nyithi gwen matindo maromo 2,500 kuom sani. To nyalo loso gigo kaka mandas ma ji ohero, kata chapat, kata crackers, kata kek. Tiyudo ka ichame e bei man piny ka i-compare gi bei mar duka. Kanene pok adonjo made abedo ne akiara, to sani koro asewinjo maber, to nikech made abedo chiwo hola kakao tadhi keto e ohanda, to ohanda dhi maber. Magi gin moko kuom chenro madhi nyime mar bero nyak mar chiemo kendo bero yuto ne jopur e kaunti ma Siaya. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mama Martha Aoko Owiti ma en min jalendo Felix Okoth mar Nyakalundo mar Ramogi mong'ere kaka guyo no iki kawuono e gweng' ma Kodu mantiere nyaka sub-county e county ma Kisumu. Anyuola kod osiepe oparo mosenindo Mama Martha kaka miyo manohero kwe kod achiel mar oganda. Jotelo mag siasa ma bende noyuoro e nyasino no otiyo gi thuolo no ero mar kwayo ombulu. Ka bende wamedo timo mos ne anyuola Mama Martha Owiti ahinya to ne nyawadwa Oguyo. Bitimo neno uneno gilwaro kendo ji mobiro kaendi mama nicho chako fundo chopi ochop maber Marithani dogo wa kod Salim adhoth koni Salim dhoth koni oluoko wa opiro wa nyaka nkesa timre nade duogi ne nyaroda ng'owa kesia en lit sama ng'ato dong kich nikech sama koro mama ni osebet maonge to nyathi kich. En gima lit kichopo bathot kata chande kibiro neno od mama ni tiyo kod mama ni onge. To kanyo tibiro tiyuda ineno ka mama ni nene dhoth. Anyalo wuoyo kaka jagono matiyo kod Felix, en jagono mohero tije orito kendo luoro. Jogo mawinjo ga chendo mar wang'o nyangan ka gichike adi. Irito, iluoro kendo ihero. Felix en achiel kuom jogo morito oluoro kendo ero tijegi. Omiyo rawere ma pod wuok e gweng'gi luru ondamo mar Felix. Felix tiyo gi hera mang'eny kendo kata ka welo biro to ruako kendo puonjo tich. Donge ber. Kabodho dongo nyuolo wuoyi. Wakawo thuolo ni mar goni mos mathoth mokalo in ka achiel gi anyuolani wede to kod osiepe kaluwore gi lal mar mama. Lal miyo ken gima yot kata obed mana ni koro ti moti kama omako pod duong' nikech kosigi to nyaka iwinji iwacho ni miyo en nyasaye mar ariyo omiyo watimo nu mos mathoth ahinya. Machiegni e weche mag tuke bang' timo maber e tuke mag karate manyocha nobedo msambweni dwe mokalo. Tim mar karate mar Raumo Karate Club